chopo ni Pastor Ezekiel Odera bomake e wechego. To gimok ang'eyo mabro dwaro mondo ang'e gimomiyo Pastor Ezekiel decide noloro accounts gi. To DCI noloro nyaka kanisa mare. Atemo ng'iyo ni ento kendo sirkal obiro ne matek ahinya to Mackenzie to weche mar kata accounts ne pok awinjo kiwacho kata loro mar kanisa mare. Doneno ka jopiny no kao chike lwetgi. Ka Mackenzie doneno ka nagidhi muko korot. Koro enek ni ji notho nikech na pastor onyisogi ni gilem to gituonre chiemo. Kaka gini donje bengi ni koro iloro 15 accounts mek pastor ne. Tiloro nyaka kanisa ne. Mane mo adan monda winje ni Sirkal dwa temo timo wach Ezekiel ni nadi. To the major suspect to en Mackenzie. Kato beda no ka de okil kama loka mage bende giwacho ni onge gi tudruok mora gi jadole mano Mackenzie. Wabro mna lemo ni mondo investigation nikech at this point, at this stage wakia game investigators oneno mondo lor bank account ne molor nyaka kanisa mare. But aneno ka Sirkal nobiro matek kuom Ezekiel madwaro mondo make for 30 days. Kata Mackenzie ng'ini ok no mark for 30 days. To Mackenzie kapod nonro itimo. Olor bank iloro bank account ne ti. Nek moko mag samoro jomoko no to e kanisa ne. Kore mo momiyo warito ne. Yani mayo kilta kia gimomiyo oluongo nying Sirkal ahinya to wantiere gi independent institutions mong'eyo tijgi